Ondito. Mesias mawuon kanisa ni anyalo pimo ne piny mangima ni Nyasaye en dhano. Ka wuok e piny mokwongo wasomo sigand e muma ni Nyasaye nowuok ne piny ne jorabuore mwaluo ni waindi maniluongo Melkisedek. Nyasaye nolore piny waindi manoluonge ni Melkisedek ne ji ok ong'eye. Ka uduogo to wuok e piny jorachere miluongo ni Yesu Kristo. Kane Mesias obiro e pinyni to nobiro ka dhana to en ng'ama Nyasaye mondo obed jaote kendo japuonj mar piny mangima. Waluonge ni jawar nikech ogolowa e chandruok, ogolo jorotenge chandruok kokelo tekone maduong' e piny jorotenge. Emomiyo nobiro modonjo mana e piny milambo e South Nyanza kaka ndiko mar Nyasaye wacho. Magi some muma mar Sakiel 11:21 to biro nyisi ni got ma intieno en got ma Nyasaye manoyiero. Ni Nyasaye nowuok Jerusalem ma ochopo e got manyien miluongo ni got milambo ma oluongo ni Shion. Koro waluongo Mesia kaka japuonj maduong' kendo jawar mar piny mangima. Amedo nyiso James Rabala kod piny mangima ni kanisa mar Legion Maria kwasomo ndiko mar Nyasaye ji mang'eny tiyo gi muma. Kwasomo Sakiel 11:22-23 biro nyiso kaka Nyasaye nowuok Jerusalem kadhi e god kwer ka malaika mar Nyasaye oting'e kata e god Sayun. Kata kisomo Isaya 2:1-4 medo nyisi mana weche mag Nyasaye ma emomiyo wakwano Mesia kaka japuonj maduong' kendo wuoro mar kanisa mar piny mangima, ok mar Legion Maria, en wuoro mar piny mangima. Legion Maria kobiro e piny noyudo ka piny jorotenge to molo wan joluo ne wan gi jochiende miluongo ni juogi. To Legion Maria e kanisa mokwongo golo juogi e piny jorotenge mana kaka Yesu Kristo nogolo juogi e piny jorochere. Ma emomiyo ji mang'eny ma joluo moseng'e duong' Nyasaye oamini Legion Maria kaka kanisa maduong' kendo amini Baba Mesias kaka jawar mar piny. Emomiyo joma ng'eny luonge ni Yesu Kristo. Yesu Kristo en dho jo-Yahudi to jawar en dho jorotenge kata dho joluo. Koro wanyalo luongo jawar mar piny duto nikech obiro mogolowa e chandruok, momiyowa kwe, mogolonwa jochiende, momiyowa lewni makwene ka wan go ni. Ma emomiyo Baba Mesias nokelo jopadri, okelo jo-bishops, okelo jo-archbishops, ma koro okelo ng'ama chal koda cardinal. Koro iluonga ni Cardinal Chamalengo. To head of this church en Papa Mtakatifu. Ma wacho mokwongo ni Lawrence Ochieng mochung' ne Legion Maria. Kadhi nyime, unyalo winjo ni Legion Maria nigi pogruok. An kaka kardinari kendo jatend kanisa ni Legion Maria onge pogruok, mana jopiem. Ningeche kanisa ni kane Baba Mesias pod ngima to noyiero kombe moketo kargi. Emomiyo noyiero ng'ama chiel mulo jakom mar dini, ok papa. Ne en jakom gi jakwath. Koro papa en jakwath moriwo ji duto, to jakom ne en ng'ama jachok solro manyalo konyogo jotich eklesia mana kaka Stephen ne timo. Koro jakom no kane jaote mar Nyasaye Papa Timotheo Blasio otho, to no hijack kom modhi luonge ni papa. Sama wan go ni oonge headquarter, en Kisumu. Odak Kisumu kaka jatelo mar din kuro kotemo mondo po kanisa mar Legion Maria. Be emomiyo nokawo jo Legion Maria ma achiel kuom gi an mawuoyo kodi Cardinal Chamalengo moterowa e court. Wasebedo e court no chakre higa 2009, higa 2009 nyaka sani wasebedo kwayalo waloyo kes tidwokowa. Legion Maria en achiel e piny mangima. To mak mana dwaro mar dhano gi gombo mar ji emomiyo joma ng'eny nyalo ile jopogore. Wan to wang'e Legion Maria en achiel ma headquarter mar en Kalfari. Nyiso piny mangima mondo ong'e ni headquarter mar Legion Maria en God Kalfari. God Kalfari yudo kanye? God Kalfari kichopo Migori tibiro weyo madhi Sirari, ibiro weyo madhi Meoro. Tichopo kamoro ni Masara. Kichopo Masara tibiro baro badi cham tineno God Kalfari loka kachilu ni God Kwer. God Kwer chiro ni tiende piny kacha kadiyo bikoro ni e bathe kanyo, lakini ene got moriwo Legion Maria of Africa Church Mission piny mangima. Koro kidwa ng'e maber tidhi God Kwer. Ene motelo, God Kwer ene motelo ne piny ni duto. Magara kiwuok idhi Kanyamgodho e piny Gwase, idhi loka Ugenya kamilo ni Ndhoya, headquarter margi en God Kalfari.
koro joma no hijack mano otemo ni pogo kanisa emoketo erokora margi Kisumu, lakini erokora mar Legion Maria en achiel. Nikech kinde moko nwawinjo ne ywaruok mapek nodwa bedo e kanisa mar Legion Maria kaendi, manwawinjo ni ne nitiere kata mana tulo manomuoch e kind kweth mag jo Legion Maria. Wan wawegi nokwang'eyo ni to kweth mane mana yware gi kweth mane, to mana kinyalo miwa mana machuok ewi wach ni endi, ing'iswa ne adiera makende manitiere en ni nitiere ng'ata achiel ariyo kata ji achiel ariyo ma samoro nyalo dwaro kelo tungni e din mar Legion Maria kaendi ni. Mana kimiyo mana machuok tu, kik idonje mang'eny ahinya, kata mantiere nyim kot kik idonje mang'eny ahinya, mantiere nyim pod kot yalo, to mana ka ilero mana wiye mana matin, en ang'o maduong' madibed ni ne dwa kelo pogruok e din mar Legion Maria? Erokamano Bwana Ravala Kwashi. Kanisa mar Legion Maria asewacho mkoni en achiel. To pogruok nobedo kuom joma ne gombo dwaro duongi mano ng'anyo moringo dhi obedo Kisumu. Joma noringo dhi obedo Kisumu emosebedo ka chando kanisa wa. Ka wabedo gi chokruok matimo iga ka iga dwe mar 9, to gibiro mondo gimonj oganda mag Nyasaye man headquarter. Koro temo biro ni makochopo tarik 14 dwe mar 9 iga mar 2020, to ne wapo kochopo saa 4 madhi 5-6 ka jomoko nobiro mondo omonj kanisa no. Bati maber Nyasaye mang'uon nopogo gi mano oriembo gi magi dok. Tok dogi lweny machielo nochako do moko wang'e ne wakanye, mano odhi nyaka gi jomoko. Mamano en wach mane kod magura wachi ne ji 4 mano otho e god Kalfari kanyo. Tok ne githo nikech jo Legion Maria ne dhaw. Ne githo nikech joma no obalo mano oringo dhi loka Central modhi obedo gero koda mar Kalfari. Koro ne gitemo mondo giduogi mondo ginbe gi hijack mondo gidonj e koda Kalfari. Mae mano okelo chandruok. Though ne wach ndo poni e kot oko kwadwa donje, en gima no otimre. To Legion Maria of Africa Church Mission motele gi Lawrence Ochieng, to en kanisa mokwe ma ok ane kaniga wach moro achielo. Mak mana jong'anjo go gino gintie. Mana kaka inyalo ka sirikal opposition nitie. Koro wanyalo kwan jo ni jo opposition magombo mondo giduoge e headquarter. To pod teko pod oingo gi ningeche yie mar Nyasaye ma jo Legion Maria nigo. Kaluwore gi telo mantiere e din mar Legion Maria, be wan gi lemo mar papa? Kech wawinjo ni nitiere papa ng'ane. Koro gin papa mang'eny mopogore. Be nitie lemo mar papa? Koso papa onego bed ni bedo adi e din mar Legion Maria ka papa nitie? Erokamano Bwana Ravala Kwashi. Kanisa mar Legion Maria Foundation mare kane Baba Messias ma wuon kanisa no kelo kanisa noyiero papa mokwongo miluongo ni Timothy Blasio Atila. Ka papa onindo tikelo papa machielo. Ka papa Timothy nonindo, Nyasaye kod teko mar Nyasaye kaluwore gi chik mar katiba wa chik namba 4 wacho ni teko mar Nyasaye ne mayiero papa. Noyiero Lawrence Chiaje. Lawrence ya nobedo papa mar Legion Maria. Banga papa Lawrence Chiaje nonindo, to lweny nobedo matung' nobedo. Mang'a machielo maluongo nyinge ni iluongo na Dika no hijack modhi okawo kom papa ka en Kisumu kamoni Kodero. Duong' mar Nyasaye nokoyie emomiyo kochopo higa mar 9 2009 to Nyasaye me polo nolor monyiso jo Legion Maria ni ayiero no jatelo mobiro to kanisa. Mano yiero Papa Romanus Alfonso Ng'ombe. Mane papa mano yiero. Legion Maria nigi post mar papa. Post mar papa nitie. En head, en obedo achiel kende Legion Maria. Mogi bedo ariyo kada dek. Onge mar Central Nyanza, onge mar South Nyanza, onge mar Uganda, papa en achiel. Mare Legion Maria masani iluongo ni Lawrence Ochieng Kalul. Ma headquarter mare en god kwer Kalfari. South Nyanza e piny Suna West. Makara kidonjo Suna West tibro yudo ni mae kanisa mana headquarter mar Legion Maria. Makara di America, kara di Europe, kara di kure to ibiro nyis ni headquarter mar Legion Maria en god kwer Kalfari. Ka nyaka ne chak lero siganda din mar Legion Maria to gi lemo ma oganda mar Legion Maria bedo godo kochakore malo nyaka koro chopo kama koro wagike ni ndio kang'e ni ene piny mogi kata ng'e ni kata ni ene diere. Ok awinjo kiluongo nying ng'ama miyo man gi lemo maduong' mogik e din mar Legion Maria ni gi lemo mane? Erokamano Bwana Ravala Kwashi. Kanisa mar Legion Maria wan gi jo miluongo ni sisters, nyimine gi dholuo. Wan gi jo miluongo ni mothers, wan gi jo mothers. Te e diocese wan gi ng'ato ni bishop. To bishop no
wabedo gi mother madungulu ni superior mother onge koma chilo makadho kanyo kwa dhi archdiocese wan gi superior mother to bakoro wadonje leyo mra pima ngima wan gi superior mother moriwo minego duto ene jatend mine ma jo mang'eny luongo ni mothers organization ene superior mother makara samwan go ni wan gi superior mother ni mother ena manyar wagire be modagi papa quarter Kalfari koro telo mar mine nitie ko e piny wan gi sisters ni gin gi kombe mopogore lakini giko mar your mothers and superior koro wan gi superior mother maduong' mar diocese mar archdiocese to gi maduong' moriwo Legion Maria en achiel makoro tene mine gi duto kom ka kom nigi karande nigi joge to mochung' ne en lakini jakom bedo achiel kende. Father Melkio kata jatelo Melkio mane en jalno endo manochako din mar Legion Maria ne Nyasaye okawo e higa mane kata nodok e higa mane to noyike kanye? Baba Mesias Nyasaye nokawo tarik 5 dwe mar 9 koa e piny Alego to donjo Kisumu. Nogole Kisumu tarik 5 gotieno mokele piny Kadem ni Jerusalem amoyo. Nobedo Jerusalem amoyo chakre tarik 6 tarik 7 nyaka tarik 11 kogwen. Kano jopo tarik 12 kogwen nogole motere God kwer Kalfari milima Kalfari. Nobedo kanyo katika 13. Kochopo tarik 14 to nolore mano okane kwa bede gi jotend piny nyaka marehemu manitie ndalo gayati jaduong' Jaramogi Oginga Odinga ne waike tarik 14 dwe mar 9 higa 1991 nyaka ne waike nyaka sani inyalo koni mosebedogo en ma kano osedhi to noweyo ng'ama ne nie kare ni Papa Timotheo Atila koro Baba Mesias ne waiko God kwer Kalfari mano er quarter mar Legion Maria. Mana kaka wanyalo goyo sigand Yesu mar muma ma nyaka sani wan gi sigande mwanyalo wacho matin kokadho kuom joote meke mane ni kode manonene. Ne wawinjo ni Luka gini nonene. Ne wawinjo ni Simon Peter gini ni nonene. In kaka jatich mar Ruoth Nyasaye mane obedo kod Baba Melkia monene miwa mana nyalo miwa sigande mana matin. Baba Melkia kaka ne nene to gi kaka notiyo e bwo piny kaendi kapok nodok ne en ng'ama nade machalo nade kata kit tende to gi kaka notayo oganda jokristo notiyo nade? Erokamano Bwana Balakwase. Baba Mesias mokelo kanisa mar Legion Maria ne en ng'ama anyalo kwano ni ng'ama lich ahinya. Kaka dhano ne dhano, kaka Nyasaye anyalo kwane ka Nyasaye mar jo Afrika. En ng'ama nigi teko ma Nyasaye noloro e polo, nikech en ng'ama ne nyalo nyisi gima nie chunyi maiye, gima ne jambi kata gima ne kama nade. En ng'ama ne nigi teko ma kokudhi gi muche, to teko ma opondo inyalo poko donjo kumi me wach gima opogore. Ne en gi teko mar golo jochiende, ne en gi teko mar lamo ne joma tuo, ne en gi teko mar timo gimoro amora e pinyni. Mane kaka Mesias nodonjo. En ng'ama ne awacho ni gweth mane en go nochalo hono. Unyalo wuoyo kode sani to olokri jarachar molokri boka kape olokri ng'ama lich ma ok inyal ng'eyo. Gweth mane en go gi teko mane en go era anyalo kwani e teko mane oa e polo. Omiyo era gi Nyasaye an awuon aneno Baba Mesias. Kanisa mar Legion Maria donje kan jigni 12. Abere padi kan jigni 15 1964. Na abere kanisa no pod abere nyaka sani ka bedo gi baba nyaka babo do ka wan kod higa 91. Koro honi ni gi gik manotime piny e manomiyo ji mang'eny luonge ni Yesu Kristo. Be manomiyo ji luonge ni Jawar nikech honi ni gi gik manotimo ne en gi honi matend gi tek ma ok nyal koni magi mane chal nade. En ng'ama ne nyalo wacho gima opodho gima opondo kobire pinyni nodonjo Kamagambo kamoro ne Wageshi mano nwang'o jaduong' moro na Nyango ma wuon Dalmas Otieno kapro Otieno e skul ma joge notemo wuoyo kode ma Otieno Anyango ma wuon Otieno nomiye nyaka rombo
mano okona nyango ni okanyal rombo ni okadhigo awene nyathini abiro duoge welo mang'eny mabiro to pini yani notimo honini nokwang'i ni dal masuri nyalo bedo ruoth rombo manowene no anyalo koro ni e gweth kum sirkal mar piny kata kum dal motie piny e piny kamagambo utiu no bedo jatelo moriwo piny duto to baba no gwedhe mokaw rombo wene ono maneno kum baba Meshias kochopo higni mag 67 kapo ka ng'ato ni Obama o Amerika Obama senior ko biro gi wuore maponi nyathi matin to kane baba onene kamoni nyang'ome piny Alego to baba no puonjo wa Nyasaye chiro no nyang'oma to baba no wacho ni nyathini biro rito piny jok moparo gi tegi magibiro timo onge to dala ni kama achung'eni ema telo no wuogie nane ka gima ne baba wacho ka bedo piny nyang'oma ya Alego godhiambo saa 10 ko Obama senior adalagi to biro ka baba puonje do chiro ka Obama no bedo president mar Kenya koro honi mane baba otimo gin honi matien gi tek dhano kenya timo to noneno gima biro mbele koro gima nane kum dal mazotieno akon gima nane no kuom president Obama to gi wuon gi ka por wuon gi ngima kara min gi ne poroko nindo koro on baba ne gin honi magalagala o wachni gima biro timo gi piero mabiro kada gima biro timo gi kada gima no timo ne chon o huloni ni rabala kwase kwaru mang'ane no to ente ne mach to kwaru mang'ane endo otho to ene ngima koro magi mano miyo wakaw baba ni jawar gidho lugo to joma ok ong'eyo luonge gidho jo Yahudi ni Kristo wanta luonge ni jawar nikech en japuonj mar piny ngima kamano kawatieko en ni muma ma wasesomo ne wacho ni Yesu nopenjo jopuonjrene ni un uwegi uwinjo unena ni an ng'a to jopiny kata jogo ma oluoru kama chien tuwinjo ka wacho ni an ng'a jomoko ne golo paro mopogore opogore un kaka jomowuotho machiegni manotenore gi Mesaya baba Ondeto un to uwinjo ka jomoyalo negi injili mar piny ruoth polo ma samoro uromogo ma samoro gin jodin mar Lejo Maria moko be ok jodin mar Lejo Maria iwinjo ka giwacho ni Ondeto Mesia ne en ng'a erokamano barabala kwase gimipenjo gima nigi tiende kabisa baba Mesias kodonjo piny kochako golo juogi joma ng'eny ni luonge ni jaulo joma ng'eny luonga motho chier to joma nogolo negi juogi mano thiedho moko mano chiero ka nigi chandruok madongo ema ne oluonge ni Yesu Kristo koro wan wawegi to kane wawinjo gima jogo piny joma ng'eny ne luonge e yo mopogore opogore nikech ji ok winjre kata ji ok yirete koro joma no thiedho ne ringo bang'e ma Yesu to joma ng'eny luonge ni ma jaulo koro oni mano otimogo emomiyo wane wayie kode momiyo ne wachak ni baba Meshia yani jawar mar piny kwa somo sigana mar Meshia gi dholuo nigi tiende kwa somo sigana Yesu gi dholuo be nigi tiende omiyo ji piny mangima kata gi wan joma ne kode ne wamiye nying mar baba Meshia en be noyiene mano e nyinge nikech nobiro mondo gol ji chuodho kid ngima koro ji mang'eny ne luonge mopogore jopiny mano lemo nigi kata oringo dhi to lemo macho do Yesu kata okwalo bang' ma Yesu biro kuomwa to wande waluongo jaulo kendo ng'ama otho chier jawar mar piny mogik asewacho mogik koro dilo achaka wache mogik mokwongo mogik en ni waseneno kendo ang'e ni pod wabiro neno kata jomoko be ntima oseneno kaka kanisa mar Lejo Maria kata jodin mar Lejo Maria tiyo gi teko mang'eny malich mokalo mar golo jochiende kata chango joma tuo kata timo honni maroteke mokalo samoro ng'ato nyalo penjo ng'amoro samoro ok en jadin mar Lejo Maria samoro en mana ng'ata ma samoro be ok en e din moro amora nyalo penjo niya to teko jogni to gigole kanye erokamano teko mar Lejo Maria oa kuom baba Meshia teko mar Lejo Maria okum Nyasaye wuon ningeche Nyasaye ne manoro baba Meshia e piny mondo okowa Africa in total mondo gol Africa chuodho mane gin go emomiyo kane odonje piny to ngufu teko manego joma no oting'o lwete kama to kudho muche kuomgi to kudho lwete kano siemo ng'ato kama to jachien dhi adhiya koro nyiso ni teko mane Meshia nego
ne teko moa kuom Nyasaye wuon en teko Nyasaye emomiyo joma ng'eny iluongani ma Nyasaye to en mana dhano nguvu mane en go noa kuom Nyasaye ne en gi teko Nyasaye en gi duong' Nyasaye omiyo joge teko Nyasaye awacho mano nikech ng'ama iluongo ni Yesu Kristo nokudho much kuom joote kowacho ni joote ni maricho mag ji mogolo ema nogol to maricho mag ji mok ogolo ok nogol mano Yesu loso wan be kama Yesu biro e piny mangima nyaka ne Yesu tho higa mar 33 AD onge ng'ama nosebiro e piny nyaka nyoro higa mar 1962 mokudho ji gi muche kendo osiemo jachien chino dhi Yesu ema nogolo jachien piny Yahudi Meshia baba ema nogolo jachien piny rotenge koro wanyalo kete kanye wakete in makoro ng'ine kama wakete Yesu nogolo jochiende e piny Yahudi onge ng'ama jagolo jochiende kendo kada dinde no biro mang'eny Adventist obiro tuo higa 1902 kodonje piny karachuonyo obatizo ji adek kende higa 1907 ema nobedo jelo mergini mano ong'e ni kar makoro Nyasaye nitie ne gin mana joma puonjo to yalo singo gi warruok to ka Meshia obiro to okudho lwete okudho muji kuom ji to miyo ji lwedo to jagolo jochiende koro nona ne Yesu to gi Meshia en ng'a koro adiere mamanyo kanyo mano omiyo wan wayie ne ma Meshia jawar mono biro waro jorotenge ji wacho ni Lejo Maria owuok kuom din mar Catholic en adiera koso ok en adiera en adiera kabisa ka baba Meshia obiro to oaka no owacho no ai Catholic Catholic kanisa mar Lejo Maria nochak higa 1921 e piny Rome kodo otunde ga 1934 to nokele Afrika ng'ado Adal Queen dhako mon Adal Queen mano tho higa 1944 to ne oponde Catholic koro ka Meshia obiro 62 to gole Catholic okungo donjo Ruba e piny Suna ochako dhi Nyandago e piny Suna ema koro joka gole Catholic koro riemeni dhi chak din koro ogole Catholic be momiyo kanisa mar Lejo Maria lemo kaka jo Catholic lemo katiba marwa wacho mano walemo kaka jo Catholic lemo watiyo gi muo chan gumo manyien watimo kada wadhi machiemo to watimo nyiso ma msalaba koro kanisa mar Lejo Maria nowuok e Catholic koro bedo kanisa maler mobiro konyo oganda wa koro ka ng'aro wa no chal Catholic onge problem ninge katiba nyiso mano to baba be no ai Catholic oa Ruba ochako dhi Nyandago to no oyudo kosewuotho e piny duto koro ka yudo ja Catholic okanyal batizo kendo asinga ja kanisa machielo to abiro batizo ninge en nyume pi to Yesu osingo macha ni ana nyume pi kumlogo chuny to jal moro biro bang'a gi teko ma ok awinjre kulago wuochne en obiro batizo gi Roho Maler gi mach mai mane Meshia somiwa emomiyo wan wabatizo ji ka jo Catholic tiso ji wan ok wanyum ji pi kaka Yohana no batizo ji mana kamano abala kwasi erokamano nyakwaro mga jwang' gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyaka bed giko mare mana kaka iwinjo nendo ne wang'iyo kaendi siganda din mar Lejo Maria jadolo lerono maber ahinya kaka nochakore nyaka koro chopo kama wagikie kawuono niendi anyacho ni thotina donga rom gi nera chenro en mar 111 mane kelonu chenro niendi kapile enan James Rabala nyalung ni Kwasi Rajabu warga chien watude kena joma manyien mobuedo gi chenro machal gi maendi